ero lweny kata gwandruok ma obedo e odiochienga makawuono. Komachielo en ni jolony e weche mag thieth olero ni malaria osechako bedo tama ne moko kuom yedhe mosebedo ka itiyogo e thiedho tuono. Ka giloso e romo mar nondo e wi weche mag thieth, giyango kenge ma imedo keti mar neno ni oyud yedhe manyalo kedo kod tuono mosebedo ka chendo pachoka. Magi timore e kinde ma bende jolony koni tuo mar kalaza oselandore e kauntis 12 ma pachoka, kendo winjo many kaka ichungo landruok mare kapok odeko. Antimalarial treatment, the one we use in Kenya, the first line is Coartem. It's an artemisinin-based combination therapy. The regimen takes 3 days, and usually when it's working well, by day 3, everyone clears the parasites to 0. So you don't see anything when you do microscopy. Now the concern is when you have these mutations that by day 3, we're now seeing these parasites. So it means there's some loss of efficacy in our antimalarial treatment. Within WHO, they've seen over the from about 2015 to date, we've not made a significant dent in the number of malaria cases and deaths. And actually, there's a big concern that if we don't make any changes to our malaria control interventions, we will not hit our 2030 plans of reducing malaria closer to 0.